Ang'ado gode gi aore gi nam modhi kaunti ma Migori ma kuom joked ne aluore kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti ma Migori onywand ji duto e chenro ma kedo kod lokruok machal ma kor lwasi. Kinde matend kaunti no dhi nyime kod keto okenge mopogore opogore e kedo kod lokruok no. Fama marwa ma Migori Jojuma miyowa ler. Lokruok mar kor lwasi hinyo pinje yore mopogore opogore e kaka kaunti e piny Kenya bende ohinyo yore mopogore opogore. Moko kuom kauntis osebiro kod oro mapek, kamoko bende osebiro kod piole mapong' kod midhiero mamoko. Mae nyiso ni kaunti ka kaunti e piny Kenya nyaka ti kod okenge mopogore opogore e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Lokruok mar kor lwasi osehinyo kaunti ma Migori e yore mopogore opogore ma oting'o oro kaachiel kod piole mapong' e gwenge mopogore opogore ma oting'o Nyatike. Kaunti ma Migori oketo maino e wechego mag siro pur mag kothe manyalo timo maber kata kinde ma oro nitie kaka bel, kunyo pige kaachiel kod kedo kod midhiechego ma apoya e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kendo wase focus e weche mag pi across wards 40 mag Migori County. Jopiny nowacho ni pi, water scarcity en gima gichando ahinya. Yeah, county government nigi disaster risk management team mabende strong e yore mag konyo flood e gwenge machalo kaka Nyatike and the rest. But mano okoromo. Owinjo bed ni gimedi nikech king'iyo kaka disasters gibedo gin gik mabiro kendo gibiro samoko jin ok par. Jalup Director Migao no mar aluore e kaunti ma Migori Mercy Achapa wacho ne gisekunyo kisibni 30, gisechiwo kothe mag bel kaachiel kod jiwo pith mar kich kod mamoko ka gitiyo kod omendano ma ong'ere kaka Financing Locally Climate Action Program kata FLOCA. Ne itimo boreholes 30 solar power. Be ne wamiyo ji kothe mag manyalo resist kaka bel. Ne wakonyo joma tiye nam. Kada beni moko kuom jokedo ne aluore kaunti ma Migori siro kenge ma osego kod 10 kaunti ma Migori e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Giwacho ni pok onywand pach oganda malong'o e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Problem en ni biro kaka kao pa japiny e gimwendi japiny winjo bino timne. Mane kan problem nitie. Maka gino nyalo bedo ni mondo mi otege maber to wanyalo nwang'o ka pes mabiro mar konyo lokruok machama kor lwasi biro tiyo maber. Lipode yango ni joma mine kaachiel kod kata jogo modak kod ng'ol ithoro weyo oko e chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi to gintiere kod ting' maduong' e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kae. Mine kod nyithindo ema lokruok mar kor lwasi hinyo ahinya e yore mopogore opogore. Mon sana gi nyithindo gin joma samoro gokinyi gichiewo gokinyi mondo gidhi gimany kaka pi nyalo yudore e mier. Nyithindo be yudo ka samoro gidhi skul modeko ndalo ma oro ng'eny, gidhi skul modeko ka gidhi manyo pi komondi ka mondo giduogi. Jalup Director ni Migao ma aluore kaunti ma Migori Mercy Achapa wach ni gisebiro kod yore ma opogore opogore mar nywando joma mine e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mine nyocha wataked kod gi initiatives machal gi pidho kich. Ndo nyocha wa make sure ni sama itimo decision making ni idwa tim ang'o e ward ka ward to gine committee. Nok mar omenda kod onge mar puonj malong'o ne oganda e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi osthiro ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Yakoro mogi wakao yuyo tok lipota mar kaunti wa Migori ka waduogi weche mag tuke kikidhi mabor.